Aya pap koro yaw Kasipul, oyawe Ugunja, churakore kamanyo ombulu. Kawadhi nyime, komiti mar somo e od bura ochiw chik ne riwruoge mag mbalariany manie ng'anyo kaachiel gi telo ma migawo mar somo mondo mi giler ka gichano bedo e lalruok gi piny owacho matieko ng'anyo madhi nyime. Kotelni kod jakom mar komitino Julius Meli mane twak e kinde limbe margi ka tiegruok mar Kenya Institute of Special Education gikoni jopuonjre osewito thuolo mar somo nyaka nyocha ng'anyono chakre. Judith Omondi ni kod mathoth. Bang' ndalo 21 mar ng'anyo mag riwruoge mag jotije mbalariany UASU kod KUSU, komiti mar somo e od bura owuok oko mar chung' e diergi kod migawo mar somo ka gikoni chal ka gima jogi duto oidho yien kendo onge ng'ama oyie lor piny ka joma hinyore to koro jopuonjre. Now, all universities are open the other day. The government have paid stipend money to students. They have paid capitation scholarship money. There's a lot of man hours lost on both the government and the unions. We are losing a lot of man hours in terms of time, teaching time, from the learners, from everybody else. The parents have invested in hostels. Everybody is, the students are staying idle. It is not good. Jakom mar komiti ni Julius Meli mane twak e kinde limbe mare kar tiegruok ma Kenya Institute of Special Education okoni giseoro obok ne riwruogegi UASU, KUSU kaachiel kod migawo mar somo mondo mi gichopie nyimgi kalore gi ng'anyo ma osebedo kadhi nyime e pacho ka. Dwaro mag ng'anyo gi osebedo bandho omenda maromo bilion 7.9 kaachiel gi chako twak mar ogirimiti manyien mar tich ma owinjo ti nyaka higa mar 2029. We are actually in engagement with the CS and the PS, and we have been asking them to really table before the committee the issues that are before them. We've asked the union still that they need to sit with the government and agree on the issues that they have raised so that our children cannot suffer. In fact, already we've sent out letters to the unions and to the government. We want to listen to both sides and see what is the issues that they have on the table. Limbe mar komiti ni e kar tiegruok mar Kenya Institute of Special Education ne en mar rango rem manitie kotenore kod kambi manyien ma igero mabiro loso masinde mabiro konyo jopuonjre man kod ng'ol ma opogore e pacho ka. Gedo mar kambi ni owinjo rum chak dwe mar 12 kendo masinde ma okuongo owinjo los chak Januar higa mar 2026 ka gisani to pod director mar kar tiegruok ni Dr. Norman Kiogora ywak ne gidwaro maromo milion 250 mar chako tich ayanga. Out of every population, between 3.5 and 5% of the population are disabled. So it is very important amongst you and amongst the public that we really invest in it. So the first component or kit will be out of that production line in January 2026. As a start, we can open up the regional centers, 10 of them for a start. If we can have them opened, at least we can think of Nairobi, we think of Mombasa, Garissa, Machakos, Embu, Nyeri, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, and Kisumu. If we can be able to get, for a start, we make those centers active, the Europe has to move forward. Judith Omondi, Ramogi TV.